Koro mae kama wapogore. Ne wane sirikal kako ganda. Jakom Raila Amolo Odinga ne omiyowa bede broad based government. Okwanyal wuok. Okay, kwa hivyo in kaka kijana. Yes, koro an kaka kijana. Ise achieve gimani dwaro. No. Mano pod wabor go kabisa. Gimomiyo pod wabor kode, wawacho pile kendo wa engage jakom pile. Kata president wa engage. Ni kama fuok pod nitie. En inclusion mar jomatindo e sirikal. Kata kelo jomatindo e sirikal. King'iyo cabinet chakre 1963. Ibro yudo Kamboya gini ntiere kacha jok matindo. Kibaki ni iye kacha nga matin. Kibiro nyake cabinet ma 2008 di 2013. Sirikal barobar 2008-2013. Yudo ka jomatindo kaka Babu na Mwamba gini. Ne sirikal kaka ministers. Iwinjo. En ang'o matimore ma kawuono ka wane 2025. Tiyudo ko waloso cabinet maonge rawera kata chiel. Iyudo ka wan gi PSS kawuono lao 60 gi wiye. To wan mana gi youth achiel ma en PS mosiep na Fikirini Jacobs. Koro pod nitie fuok maduong' mar bede mesa gi jomatindo. Ere gimomiyo jomatindo ni ndara tok gi ne ofis. Ere gimomiyo jomatindo ni oko mar bunge to katiba oyienegi ni parties nyaka bed inclusive. Makata king'iyo ka kipogo omenda mar political parties fund. Uketa tamalo 15 ni en mar representation mar special interest groups. Koro gima pod timorenia. Wane sirikal, wa support sirikal, wasudo machiegni gi sirikal. Lakini jomatindo pod nafasi pod onge ka. Emomi winjo koko. At least eraneno ka idwa yie koda Okinda matin. Ni jomatinda